Kuom Jojo Manya kwa Ramogi wadhi nyaka kuom Joja oko kama moko kuom jokanyo e riwruok mar jopuonj mag KUPPET ma Mombasa jotung' mosuo kod tend riwruogno magikone oketo kogi kata ne oketo kogi winjruok gi duol mandiko jopuonje tich e pacho ka Teachers Service Commission. Kata kamano winjruok ma kamano medo mana rocho ngimagi kaka jopuonj. Jopuonj go koro dwani tend KUPPET odoge mesa kendo timo winjruok manyien gi TSC to chutho korka chenro mag thieth kaachiel kod wach mar meto mar osara. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jopuonj manie riwruog KUPPET bad ma Mombasa ne joromo e lap matononoka mar chwalo ng'ur margi kotenore kod winjruok manyien mane oketie kogno e kind tend riwruogno kod duol mochung'ne ndiko jopuonje tich Teachers Service Commission. Kae ne gilero ni achiel kuom pek magikale en chenro mar thieth ka gikoni okumba mar thieth mane ochiwnegi ok migi yud thieth e rang'iny mowinjore. It is unfortunate that a teacher goes to hospital and then you are told that your limit of the day is 1,500. Why do you have to give a teacher a limit that when I go to a hospital I'm told if I do a test I will not be given drugs? Tunasumbuana hapa na mineti kila siku. Tunataka hii mineti kuja wazi together with MAKL consortiums watuambie kwa nini walimu wakienda hospitali zetu hapati matibabu. We are being deducted for the same. The question is, why are we begging for services that we are rightfully supposed to receive? Gikoni en ng'ur magisebedo godo kuom thuolo malach ka geno margi en ni wang'ni ne gidhi yudo lokruok e winjruok manyien mane oketie kogno. When we go to the hospital, personally, the cover doesn't cover my specs. They only say that they are only covering normal specs. Where do I go to? Where do I go to get these specs? These specs that I'm wearing, they are not covered by Minet. And what we need is an overhaul of the medical scheme so that we can eliminate the bureaucracy that we are going through. Teachers are suffering. Ng'ur ma kamano ne bende gichwalo kotenore kod weche mag meto mar osara magikoni puot kendo onge kod lokruok malong'o. Increment on our pay slips, we were given a raw deal and our allowances are stagnant. They don't reflect the current economic status. Kuna mwalimu ambaye alipata zaidi ya 1,000. Tunataka KUPPET watuambie, KUPPET National bwana Misori, tunakuuliza hivi, ulituongeza nini? Kwa sababu hatujapata. It is shameful that you add a teacher 700, then you deduct it to 400. What is that? And the media tells us that teachers go to the bank all the way smiling. Smiling with 400? That's a joke. Jopuonj go koro dwani tend KUPPET dogie mesa kendo tim winjruok manyien gi duol mar Teachers Service Commission kako machielo bende gikoni dwaro nitiere mar timo mapiyo lokruok mar jotendgi magituoni ok dewgi e winjruoge makamago. We are very much dissatisfied as members of KUPPET about the recently negotiated CBA. It seems that our union leaders are not in touch with what the classroom teacher is going through. These people have been in office for long. They have got no exchange of, no idea of what teachers are going through. If I was to be told today to give an immediate reformer, can we have term limit for these people? They serve us within 2 terms, they go home. We need to wipe the office and get leaders who can work with us as a PWD, as a person living with disability, and as a teacher. For us to deliver to the Kenyan child, we have to be treated with a lot of professionalism and the dignity that we require so that we are able to go to that class, no disturbed, to deliver for the Kenyan child. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.